Adi make sure ni ma jogi dwaro giyudo. Sasa udhi karango? Wado the Friday. Udhi Friday. Yeah. Friday ni kaone Tuesday. Kono Tuesday. Yeah. Kono kiny. Yeah. Kiny, yes, kiny. Saa bich e wangi. Gona simu. Sasa mona make sure ni pledge maketo kani oyudo. Adwa sokwe uru an kodwe achiel adwa ringa denti jok moko metoko kadwa dhi tikrago. Donge? Au ko osemeji. Bere moting, bere motegno. Semeji bere matek. Kibel gi waswas kikbuogi. Kanga to buogi tingene antie. Sasa ko beru gi kwe. Oriti uru joka kamano mheshimiwa. Kamano. To pero ambe waneno mheshimiwa obiro mano ber. Owacho ni koro godo no wach gari gi wach sanduku. Dungo moneno. Mano gima na thago wiwa. Koro pesa mon godo no. Akwayo ni wadhiuru ya watu wakwan gioneka kwa dhi settle bills gidonge. Hospital gi loans moko mane maremo godo. Pero kamano. Odielo buda bala. We aweru kwa nondo. Keka mundo nondo. Koro kaka sanyone nyathine pikipiki. Adwa make sure ni ojende makate. Kila ngato pikipiki to kotieko to aloso ndara ma triple decker. Yani ndara madide nti mapiny madiere gi mamalo. Mana do loso ka adhi loso ka. Ano kan ngat ma hivi. Angama ko yer to nyaka ubed unyanelo gima nyatimo ka. Mandelo madhi timo ka bor korie. Adhi tiyo tich ka mager. Mheshimiwa. Bera yudi. Bera yudi. Asebet kama ani. Imanya nadi. Mheshimiwa en wach matanga cha maro wadwa cha. Matanga mane? Moro mani biro bi pledge. Matanga iba ilonga matanga di. Ani doge liete ma pile liel. Mano mama mane. Moro wadwa Abrahamsen, moro manotomo e nyamalo ginyalo kacha. Kwani jedi mai monare. Monario jiwega mang'eny. Mheshimiwa wiwi. Abrahamsen, moro mane timo ni campaign, mane wacho no timo ni campaign, moro man chiege mokwongo no dhi gi. Ma chiege ne ma betcha. Apare. Bwana wana matena kijana wana matena alosgi atalo. Daka chiela aluongi. Aduogi. Koro. Kora ngoke likai. Mheshimiwa kinye Friday. Koro walogo bet Saturday. Kaka no wuoyo matanga ni wacho ni biro miyo wa gari gi sanduku mano kende muonge go ndiye ngat moro mbele kon mano wacho ni biro miyo wa lao ma dirwa to amadhi apenji dok pith mabana ni go Abrahamsen kaka dogene bethni ogno bere gi dok pith maloko pesa mondo ko tho oike mayot dano tima mheshimiwa dogi mani biro wacho ni biro konyo wa kae koro kae ke gari gi sanduku muonge ionge goti wacho ni kende okadi beri ikaw ga kende nadi ini ni pesa gani? Ini ni pesa libro konyo. Na wacho kanye. In fact that is a dead vote. Na moto be gini do isaka ni gari sanduku manade. Diko nya nade. Kata monde ko akora. Mopogre gi chiemo ngatu kut. Amara ma akora. Gisa wakora kata ini ni kura hii. Ini ni kura. Kakuche chiele emojunya kadongo ka to ka dheyo bwana kigona kata koro kadwa. Mheshimiwa aya basi wawe kata wachile konyo kuminyalo. Kimani konyo ongero kane ko ngano anane ko ngano. Jotur kitako dongtie. Di majoka ichoko ka pesa odio choko udhi wigochi. Wado ngilieto ka wambe wasete jokoro. Magi onge misa gi onge kata wange giliete. Inase donge elendo moni kole pesa. Isakolo ka pesa. Kozini miango iyango bedo geliet. Bana wega udu viti and in fact no kwani it kuma. In fact I have a very serious call. Hey, hello. Mheshimiwa Lakshon. Apinji. Mane gima notimore gine ne kacha cha. To dongi ineno giwangi, dongi tuoni nokiero gik mipimo ni ineno giwangi. Ana weni mara ni malich, kare jamano notimo gima malich kamano no. Bwana machacha dwanye go bwana. Yani ngacha chobukore. Ogunda kijama cha bwana wadi yotho ineno kana kako ngiyo monario ka. Mo wacho ni kia ni ndaro dhi gero kia le ase ndaro ntiere podhi nyaka tado flo. Nkaso gimo wuondo oma ja siasa ya. Iyo owuondo ji ni yudhe tete obiro miyo gari.
Mo wacho ni kacha wacho nango odhi chung e sanduku. Odhi chung e sanduku mo megi gari matero yo dala. Nyithi ng'ani be nyithinda kena 4 na bich. Owacho nango ni magi odhi kawo te odhi tero sikul. Kare mana ja siasa mola dhoge ndong ne kom. Ya onyaka mondegegi. Ineno gimudwogo timo kacha bwana. Yaani jamo chakoro ko ochopo ndalo mogik makoro kaka notimore na ochopo ndalo mogik makoro onego bede itero liel dala. Kamukoro ogise nendo. Omerana se de liel mang'eny ok mari kele no liel vantie. Ni ngana mana negi. Goyan mana negi. Tipani mano kokoro wadok puonjo jo kanyana. Ok wapuonjo kanyama nam kende. In be koro wapuonji in be. Ini ya. Ok ki onego kichiko ni abiro miyo ng'ato gimoro. Onego ing'eyo ni ya ni pesa ni kata pesa ni adhi yude chieng' ma kama to pesa ma kama adhi tero ne jood. Kiki kon ji ni dhi timo ne gimoro kiwango mokinya chopo. Ineno koro MCA ni Jameson owuondo jogi to koro chieng' no kosechopo to koro olokore. Kaso gimarach kabisa. Kata kutami to kiki bawa. Jweno ka ng'acha choba wach marach. Obane wach to ng'acha nigi little radio. Ochako medo okaw chumbi to pore kama adhola nitie. To be miya pari in be. Koro eliel kacha ukin thuole siki kasa mani wadhi wuoth matin. To e gweng' mok marwa. Imbe kaka ne siling 10,000 no tamore. Dong ni chiwo 5,000. Idhi kono mama no niya. Nena 4,000. Ichiwo 4,000. To dong 10,000. Idhi kono mama niya. Ni dawacho na biro mi siling 10,000. Lakini apar 10,000 lakini apar ni otamore 4 ni emayo inge mano koro ibedo ng'ama ber ibedo ng'ama ni wiye ler ok ni koro ilokori koro okin thuolo Pero katlisa bonya mabiro kata liel gi 4,000 mayudo nikech nalero ne bangi. Ni lero ne? Nalero ne bangi. Tang'o mi pod okin thuolo. Koro umiya wacho ni nyaka goli oko mondo wuoye kata wachela ni mondo wapuonje yo. Onagi ni timailo no manen gima chalo nade ya. Ineno. Gimonego timre. Ok onego bed e liel kende. Kichiko ng'ato gimoro. Ting'eni kata otamore. Ikone ni gini otamore. Otimore kama. Okiwuo marach makoro ibawo wach makoro ichalo kata ng'ama yanyo ng'ato. Iwinjo. Nikech seche moko gik moko kosore. Lakini Jameson kaidi ma ng'ama ne manyo mana kur. Iwinjo kaka luongo ng'ama no nindo ni that one is a dead vote. Ni ok nyagone kura. Ok nyagone kura. Mago ok tabia maber. Macharach. Macharach. Koro mani moluongo nang'o acha? Dwanyruok adimba.